Are waling ane. Erokamano. Awacho ni ya. Omera in wuoro luo kichak luongri wuoro ria. Adwa migi joluo nikech oria onge gi gini. Machakri kawuono iwuod seme. Pamne wuja seme, pamne wuod seme. Ogudu noromo wuod seme menade yao. Not one. Ana asante sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa. Baba dwa bede kom ka. Haya DJ we mondi. Baba bede kom. Mi jalo microphone. Pole. Adwa miyo baba nyundo maduong'. Ma waduogo ni nyu. Rais ya dunia mzima. Tunawekea leo hii kofia yake ambao utatembea naye. Okwe Ruto. Okwe. Jaduong' no ng'e Kiswahili. Wapi sangwe na vigelegele? Haya DJ. Baba no gudu noro mi kikilon. Ibedo gudu noro mi baba. Erokamano. Pamne uru baba kadok bedo.